Okoth Jarapogi. Jipano. Wetanyana thuma nyathigi karo nadengo ndinana wuora pogi. Ndinanyara thuma nyathigi karo nadengo ndinana wunyanago baba. Sampedi Wonyago. Wana dunge wendo nyathi mageno. Tinyaro wela mama. Wana dunge wendo nyathi mageno. Tinyaro wela manyako. No ne wabayo godo to ne wasumo godo kapod watindo. Alei Koko Wujukino. Imosona Odhis Engineer. No ne wabayo godo to ne wasumo godo kapod watindo. Oscar Magige wuod Ahero Nyando. No ne wabayo godo to ne wasumo godo kapod watindo. Nyadundo wunyadago natuna timiene dakapod angima. Alfi wuod Nyakas. Imosona Ochoro OCS. Nyadundo wunyadago ni mondo atimiene dakapod angima. Achaya gigolo gi tich matek. Osemogre. Phoebe. Ha? Kane wachako hera gi nyaro wila manyako. Jonyuol nodagi. Saka. Kane wachako hera gi nyaro wila manyako. Sasa. Jonyuol nodagi. Jano. Aha. Jathum ng'ama Jano, bayo to Mukri. ng'ane hero nade. Jano Mukri. Jonyuol nodagi. Jano Mukri. Hey, hey. Aha. Ni ng'ama onge pesa. Eh, eh, Shikilia, shikilia, shikilia. DJ. Hey. Ha? Jipano, Jipano ran, Jipano ran pod rito bonzo mondo okele. En ing'e o, o, o feel insecure. Kelna uru Jipano ran. Jipano tafadhali. Jipano ran. Jipano aneno kobiro. Aneno yo mobuonjo go ni. Omera security. Onyaka onyaka obet. Hey. En gi security tight kacha omera. Ha? Eh, security kowe. Eh, to company de suore asuoya. Eh, in e host nyaka bede gima winyore. Eh. Eh. Ladies and gentlemen, this Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday from 8 p.m. Eh. And the repeat is each and every Sunday from 5:30 p.m. Omari wach gino gi dholuo. Mana kaka iwinjo ne endo ikoni ni iwacho ni Wednesday. Eh, mana kaka iwinjo ne endo ikoni kacha cha ni ma wang' jowi mar Lolwe kama mana kaka ing'eyo kendo chenro ni endi ma chenro ma, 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 matemo ni talanta ma wan godo e pacho ka endi obedo onyisi iwinjo kendo ma chenro mabiro ni tich adek ka tich adek saa 2:30 E wang' jowi mong'ere kaka Lolwe Lolwe TV. TV. The Ichako number inuoye? one Lolwe. Ichako inuoye ga Jumapil saa 11:30 odhiambo sama isetieko tich iselemo koro ibet tiwi ineno talanta ma wan godo e wang' jowi mar Lolwe TV. Shoni, Eh. wan e partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage en kampuni makende maloso nyamburko. En oloso nyamburko. Oloso nyamburko shida moro amora ma gachi kata iluongo ni Ng'ikni ma debed ni gachi nyalo bedo ng'ikni godo. moro ma gachi nya bet go inya neno Manyala Auto Garage. Manyala Auto It's Garage. located along Ngong Road just next to Toyota Kenya. To be namba gi ni piny kanyo? Namba gi ni piny kanyo inya gochone. Namba gi ema kalo ni. Mineno kalo go mago nembni gi ng'iya. Production ni itimo gi Lolwe TV in partnership with Lex Entertainment. Lex Entertainment. Lex Entertainment kidwaro photography, wedding, baby shower, idwa dhi e proposal moro ne nyadendi ni moro, imanyo Lex Entertainment. Lex Entertainment. Kawuono show ni watime e yo moro mopogre gi kaka itime ga. Wadwa kun ogandawa ni show mwakelo ga ok en ohangla show, en talanta. Iluongo ni talent show. To kendo kawuono an gi jomi ji nyiero kata mong'ere kaka comedian. Oganda mamiyo walwacho nang'o? Wavunja mbavu. Mamiyo wabuonjo, gimedowa ndalo. Kachako gi bada koracham, an gi miluongo nang'o? Jano the governor, Jano mame, meru meru makata chien ne beyo marom nade ok igombi. Mano mwandu babau, ng'enyne ging'eya kaka jatich Nyasaye, omiyo wang' nayal mana matin to. Dhako en ng'ama isero nyaka chieng' moti. Koro wach modong' en e kind the sera and the siri. Hallelujah. Hallelujah. Kadhi e mar ariyo wan gi ng'a? E an iluonga ni MC Omari Nas dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod uchwako strong tea. Kata Omari chien ojemone mbele, wan chien mwaneno mbele mwayoko. Jomoko be denda ni ah, an Omari oh, dhako ngode nigi eh, oyie rudho sufuria oyie rudho sufuria gi kuoyo to bede setel waya kata oyie chwako oh, mahanya to bede oganda. Eh. I'm your official host Victor Msafi Kenya. Eh. Inyalo yude mbui mar Facebook kaka Victor Msafi Kenya. Yes. Instagram Victor Msafi Kenya. TikTok Victor Msafi Kenya. M-Pesa bende. Machielo wan gi ng'a? Iluongo ni MC Japeto, mano kumoro amora kata idonjo e YouTube kata in full. Koro wanyisu nyinga in full. MC Japeto padi wuod Propoche. A man mano not bound to suffer or suffocate, not a man terrible kata bilonge bilonge. Ji olal Nairobi te winj ni tika kekri gi jomoran e wiye to wan e jomoran. Chieth gweno ok mon adita sama dawi to break olo lach nyaka ti wuode. The youngest MC with the longest name so far. An kopogore gi pado ji atimo gimiluongo ni an gi cheo ariyo madongo. Cheo mokwongo iluongo ni MP. MP tiende ni mer pile. Gi cheo mar ariyo mane omiya iluongo ni DO. DO en drinking officer. Eh. To baba angochi ni Eh, Iboso koa. eh, en, en gi invisible kiyo. oh, en gi kiyo mok mulre. Iluongo ni Eh. ventilator. Ventilator. To ka wan gi kocha wan gi kendo jamiji nyiero moro kendo odusre obore bando. Eh, Nyathino obore bando to en jamiji Ane- ane- nyiero. Yes. Eh, wachale. Kacha. MC Pelele, Pelele Kimor. Eh, wache ne tin nyaka bed ni en gi gire moro matin, en gi minyonge. Koro MC Omari Nash. Huh? MC Omari Nash Yes. kawuono in gi topic moko mwadwa wuoye Eh. ma MCs ok timnwa maber e Eh. field mar ohangla ka. Eh, Koro wanyalo wacho gi e one by one kachiel kachiel kwa wuoye. Yes. MCs wachre ni go koko ahinya sama jathum wer. Oh, gimiwach gimiwachno endo to en gima donjo but oluwore oluwore ni ng'ano go thum aila mane. Yes. Ng'eni nitiere thum moro machalo kaka mar John Junior. Ok digo koko nikech gik moko ling'. But ing'e ni oh, gima koro nyalo chuno MC be ogo koko luwore gi gik maywak. E ohangla wan gi gik mang'eny maywak. Wan gi ajawa ywak ka. Ajawa ywak makee. Ongeng'o. O, eh, ongeng'o be kore ka ni bute ka. Ngeng, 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 ngeng. Aya. Kore ka wan gi eh, bul mabul moywa. Dugu, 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 dugu. Mano pok akel, mano pok akeli e drums, pok akeli e, e piano. Koro mondo mi imbe ang' ji winj, ji winj ni ati Omari ni ka. You have to shout. Nyaka, nyaka koro igo aga koko. Eh. Kech iwacho ne usiko ma adugu dugu dugu dugu, yani ok owinj kata gima msanii dugu dugu mikono juu mikono podi podi. Koro en ang'o ma podi? Ah, mano, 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 mano to wan ichapowa. An gima anyalo wacho e wach mar koko mar MCs no. Eh. MCs nyaka go koko nikech kacha ok en stand up comedy. Eh, ka, ma, ka mar jothum mar ohangla to nyaka igo koko. Opogore gi ka wabiro kuma professional like a studio like today we are in Lolwe kaka yes. Kawuono wan e Lolwe ka. Opogore gi kuma wagoye koko kuma ji eh, ni e club kacha. Yeah. Eh, koro ing'ene luwore gi environment. Ok ni MCs gin jok mago koko kumoro amora. Mano wach ma ok ayie godo. Koro kendo kwa MC Jano. Ba. Ang'o minyalo wacho matimre ohangla kama ok mori? MC gik ma ok mora ng'eny. Nikech kwachakore ki wan ki MCs ok waherore. Yes, ok waherore. Yeah. Iyudo ni in kaka MC iyuoro budho kumoro ma api obedo maber ichako ichulo nyaka gate pass moro midonjo iye kucho. Iwuoyo gi MC wadu kapod un piny kata kapok kata ong'e ni jathum wang' ne bi koni ato an MC Jano the governor ang'ado ni miya kata thuolo amose kata jopiny. Ng'ano dhi yieni kendo udhi mosoru mumeth wang' achiel. Kosedhi mbele kucho to ing'e ni kata nyinge mokia. Koro itemo wacho ni Eh. gimoro awinjo ka sano uwacho kae mok be ni wan wahero mana jo waherre mana kwasetho. Ok ni ati ni gimoro wawacho kaendi. Yes. Mano to en nikech for, for example wanya wacho ni inyalo temo wuoyo gi ng'ato ndi to olengi alenga lakini sama koro bed ni iseng'ielo rengo Nyasaye otimo negi maber koro itho tiyudo ka kendo bwana kendo koro shoni oshika bwana miwach ni eh koro iwacho e sanduk kare mana na kaming'ni kare ne an ga mana sitebo kama Shoni- yani ing'e ni sechego In to- in in to in to seche go osekani tiwacho ni "Eh, Shoni eh, shika tisetho. eh, bwana ipong'o so bwana ma inda gini iluongo kolabo bwana obiro solo ni bwana makoro ege so pong' makata kuma koro wachung'e onge bwana wakelo ni pesa sechego piny lich koro eh, kopo ni gichacha nyalo timore bwana ni ati itimo ne atima upcoming artist kamacho bwana mopong' mana kopo ni udonjo aluo ji panora ni ka ogina ni ka jende ni ka MCs wan wang'eny te Walando launching gi design walando ga liendgi cha. Bas koro walando launching kamano bwana onyalo bedo manoma to en mana ni gima wachono en, en opposite nawinjo ka ng'ato nowacho sei moro ni ati o maisha ni yako maiti ndo yetu eh, maisha ni yako maiti ndo yetu koro kidwa ni MC Pelele, MC Pelele nyawachonwa Yes, baba. ni nyawachonwa no kawuono bori mapani siling moro osechako donjo. Eh, pesa mo nitie matin. Eh, tijwa mar MCs ni nitie gima minyalo yude matin. Teng'o. Eh, teng'o nitiere. Mana kopo nomiyi. Yes, gima Mari wachono en adier. Samoro ka ng'ato otho tiyudo ka adier. Sano adier kata Victor biro biro, Victor Musafi biro donjo, MC Japeto. To adier samoro ka sano anyalo koni Japeto, timna kama. Tineno ka adier samoro olengi kaka niwinjo iwacho ni ginecha. Koro hera moro minyalo wach malong'o adier. To timore nade? Onge. Mano e gima nanyalo wacho ni hera to timore nade? Onge. To, to idwa ni nyier. Ing'e niya, Victor, Victor, eh. kadang' ang'adi ma matin. An gi pacha taneno ni jogi be ok oheri kata ni nikech koro itho. Jogi timoga juu chini nikech samoro nitie komiti moro ma ging'e maber ni kopo ni gisolo 100,000 iwinjo to chiegni mana 60,000 gin ema gidwa tiyogo nikech for example Victor wabiro dalau wago, wago lewni lewni gi oh, nosole gesa wagolo mar go lewni ma ng'ato ang'ata rwako kwabiro Ng'ato ang'ata dalau rwako nanga. lewni gi kusebiro go dalawa nyiso ni nyaka uduogo Nairobi Yes. mar ariyo udwa dhi udwa koro pong'o bas bas ni nyaka uchul Ing'e ni nanga kolosni omari, Eh. mano lawi. Mano lawi. Idhi ga liel. Idhi ga liel tiduogo tiduogo e iwala. odi. Ah, ah, iwala. Eh. Dongo muona kacha cha ni rest in peace Iwali. Omari. Tiduogo Nairobi ka tiwala. To nanga no mara. To namba no nanga no dongo dongo. Koro jogi fight kabisa nikech ging'e ni ka gisesolo ting'e ni gi overdo. Kopo ni ati lewni yudo ng'ama nyalo losoni maber kata gi at 800 achiel. Mano law ma standard kata 500. Yes. Ng'ato dhi wacho ni ayudo kijanda moro maber en ogoga 1000 achiel. Koro Omari kom, Omari ka nie komiti mar liel ni ang'e ni law mwadhigo ka Victor Musavi law kachiel achiel nyaka yude 500 5 5 5. Mano dhi miyo iya wang' kata gi ng'ama ok biga e solro nikech ang'o otama 500 ma dayudo sa law. Matiende nutemo wacho Eh. ni e solo ka be nitie ukatel moro. Ah, ah, mano ma, mano eh. Ma, An gima anyalo wacho. Eh. Ang'e ni wasanii mag ohangla eh, kata wasanii wa mag joluo Eh. gin gi umoja. An ayie ni gin gi umoja kabisa kendo Eh. jogi oherore. Eh. To giherore mana sa liel. Eh, mano e gima anyalo wacho. Giherore kabisa. Kendo kidwa ng'e ni jo jo wasanii mag jo joluo wa gi oherore kabisa. To tho. Many gi chieng' liel. Tem atema ni tho sani Omari. Eh. Ibo yudo ka oheri kabisa, watu watakupenda. Eh. To sani, Mm. en johangla mane muneno ka biro maber ma inya wach ni mae promising? Oh, ing'e ni gimipenjo no duoka gimoro mwaluongo ni order of adjectives. Adjective means ni ng'ama mora ok mori. Kendo ng'ama mielo ok imiel. Nyaka iwinj Pangnwa kaka anena top 10. In Eh. apenjo ga niya, uwinjo gikuodha nang'o oko kanyo? Iwinjo ka giwacho nang'o oko kanyo? Eh. Ng'ama biro, nikech koro kok wawuondre wang'eyo maber ni sani janabi to nie level moro. Eh, janabi. Ng'ama luwe wa inda. Eh. Ng'ama luwe wakia. Eh. Yes. Ng'ama luwe be wakia. Eh. Yes. Ng'eyo ni msano vuma wan waneno ni to dhano mage mokele show. Okay. Koro. Ineno gima iwacho no? Pod aduoki mana e gima nawacho cha ni there is something that we call opinion. Opinion tiende ni kaka inene, ok e kaka Koro nene. opinion poll wache nang'o oko kanyo? Ineno. In iwacho ni janabi, kamiyo ng'ani thuolo bo wacho ni opija, omiyo an anyalo wacho niya, wanyalo wacho mana ni wasanii wa motelo, wasanii wa motelo, but e namba achiel kata ok inyal wacho nikech nitiere ng'at ma janabi miwacho no be ok omiel. In janabi minene iwacho no? Eh. Be ok omiel? Ok omiel. To in, koro in kidwa convince sani wang' jowi ni ati ni en motelo, kopenji to magi jok mage momer, moswech gini, mowewa ni bwana joka walo. Omiyo gini en adier ni en gima waluongo niya, o, opinion. Sama ng'ato wacho ni ati MC Omari Nash is funny, ng'ato wacho ni MC Omari Nash ni walo manade ni. But ng'ato to nyiero bwana maket tiendene kama gi nyithinde e ot te. Iwinjo? Emomiyo inda wacho gimoro ma yiego bende ok inya moro ji te. Iwinjo? Inyalo, ok inyal. Eh, koro wan bende ok dang' wa convince jok te manenowa ni nitie ng'ato man on top. Nikech anto kopo ni kata sani madang' agol wer, tang'e ni an an not top. Mabe kichako iwacho ni janabi to be ichwanyori mana koda. Eh, an ambe aseko record wer, mani inena nang'o? Eh, ng'ato ka ng'ato support gire. Tafadhali, tafadhali Anthony manyna Ian. Eh, Koro ehe, kwapenjre, yes. kwapenjre mokwongo ei ajawa waka. Be ineno ka jomalogo, jowa motelogo, be ineno ka gikonyo jowa ma a piny gi adier? So far. Yes. Kizungu nyaka. Hiyo ni Orwako sofa, eh, mano kizungu nyaka oketi. kubwa. Yes. Joma osetelo gi an gi koka kora maseneno. Gin ka gisetelo to kuma gichope no ok gidwa duogo chien ni giomo ng'ama odong' chien ng'ama ni chien opambana gi ali noluw gi kono. Mano e gima timre. Ineno Victor, wan gima ber ni wawacho adieri to wakonyorego nikech wadwa loko society. Nitie chieng' moro nitie jathum moro maya iluongo ni King Jarongo. King Jarongo noloso aput ne moro matin. Oketo ji omera post opong', post opong' ma MC Omari Nash gini to koro dimane. Eh. Koro omera wadhi kanyo omera, koro ing'e ni an ema akwongo donjo. Omera ayudo ka ayudo nakete Nyamavila. E Nyamavila ler. Nyamavila ler ma but ji to ne en go. Ji nayudo kopong' kanyo joma tedo, joma tedo ga Nyamavila. But joma noluongo e omera onge. Koro- Welo onge. Welo onge. Omera to posta to pong'. Posta to pong' jok mineno go te omera posta opong' omera ne. King Jarongo rongo oseikore omera ji biro en gi welo. Wel, wendo en mana MC Omari Nash. Iwinjo? Wendo MC Omari. Koro en, en, en adier niya, o, jogi nie league moro. Jogi gin e league moro. Koro o, ineno ng'ato nyalo neno ni an kaka MC Omari asebedo stable. Kopo ni amako ng'ane to maybe onyalo duoka chien gi kumoro matin. Koro anto makruok makruok mane iye kani taneno ka tin aneno mane ati wan gi two groups ka. Jo upcoming gi chur mana kendgi, the downgoing gi be chur mana kendgi. Nikech en adieri Anthony manyna Ian. Nikech en adieri ni ka ng'ato osechopo kumodhiye to nyaka odog mana piny. Koro wan mana gi upcoming gi downgoing. Koro upcoming gi to chur kendgi. Koro Omari Nash, kapok wadhi aming'a, aparo ni nitiere bende jabanjo moro ka. Aha. En wuod Onoma bende Nyasaye omiye pot del maduong'. Aha. Obiro biro kae kendo en gi talent ahinya. Aha. Ang' nowernwa ka matin. Ogonwa matin. Ang' noony matin. Eh. Kapok oonjo ang' wachame ngolo moro matin mar Odongo Swag. Ehe. Then ang' wama jangolo nang' ne bi kata omorwa matin. Eh, Odongo Swag. Kapod wadhi mbele. Odongo Swag. Wadwa mana chamo sama dokta. Gima dhira gi Odongo Swag ni ati koro kwayo Odongo Swag samoro tek ni ng'ato penje ni dwa Odongo Swag mane. Ni adwa ya ye. Adwa kata adugu dugu dugu du. Adugu go dugu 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 dugu. Odongo Swag. Odongo Swag. Swag. Go keyboard gi dhok. DJ DJ miya Odongo Swag koro mondo koro wachwade. Koro kapod wadhi mbele ka DJ wa pod iko mtambo ne. Penjo pod ok idwoka japeto. Gigi kata kwang'iyo malong'o gigi wang'iyo ang'iya japeto. Waneno ka sani king'iyo jo-Anglo miluongo ni Papa One beto temo. Koso uneno future mar Papa One nade? Papa One. Nyaka wakuodhgi. Ing'e ni jo-Angla gi ber ka wawuoyo awuoya. Nitie mwanyalo puodho, nitie ma be wanyalo wacho ni ineno ka ja-Ohangla ni be nigi dongruok moro, to mano dongruok ma wanyalo wacho. To ka in ja-Ohangla igo agoa thum, iga loka loka, in kane chako mana gi drum set achiel, in drum set achiel ema pod in igo agoya snare kende. Ineno mano machalo ginene cha, iluonge ni sinia, ero. Igo sinia lilo. Afadhali ong'wen, ong'wen, msani ong'wen. Gima anyalo wacho en ni Papa One so far aneno ka en gi dongruok ma wanyalo appreciate. Mano gima nenore maber an according to an kaka an japeto ayie kode. Koro show ma kawuono Ok wadawuo mang'eny ahinya wabro ketho. Eh. An amachumi mano oriti uru. Koro kaka warwakowa sani madhi gonwa banjo ka. An an host maru Victor Msafi Kenya. Yes. Inyalo yude Facebook Victor Msafi Kenya, Instagram Victor Msafi Kenya. Eh. DJ marwa en DJ Ian The Goon. Yeah. Chief producer wa Ian Goon. wan gi Cedric, wan gi Hans, Aha. wan gi Nelly, Aha. wan gi Arthur, wan gi Arthur. Ronald. Omera. Mano Oh. iluongo ni team mano team mane behind the scene. Eh. Mago team behind the scene mok Team ne behind kamera. the scene. Yes. Behind the cameras. To wan bende ok dang' wakonou ni an tiluonga ni MC Omari Nash dhako ngode ne gichake kore kubni ariyo to pod chwako seche MC duto. Omari Nash, Yes. wan gi ng'a? Yes, iluonga ni MC Pelele, Pelele Kimur. Wan gi ng'a koni? MC Jano the Governor, Jano Mame, Meru Meru makata chien mare ber marom nade ok igombi mano mondu babau. Nyikwa Ramogi Ajwang', aweu gi entertainment motimo ka chieng' waraduru kendo chieng' tich adek, lakini waweu kaka banjo dhi mbele motimo nama chieng'. DJ, miwa Odongo Swag. Niacheni wasee. Yeah, yeah. Oya, niacheni wasee. Mbona mmeboeka hivi majamaa? Acheni hizo. Mi naitwa Jakes Kenya. Yeah, mi naitwa Ricky Cruz. Yes, hii ni crew inaitwa Thermoflows. Yeah. Tunafanya mziki ambayo inaitwa Afrobeat. Exactly. Alafu pia drill pia tunafanya. DJ, kama uko tayari na hiyo beat ya drill. Okay. Yo yo. Yeah. Che. Che. After we run tuma relaxing usikie huko 8 ndo mimi natoka nega bad vibes naingia zikitoka tula safi jana jioni zilioshwa boy wa mtando hii mziki naomosha hii flow ikipatana na beat ni makosa tuliwaambia mkadhani tunachocha woza woza kuna kiboko kwa doba basi nimebaki huko na form naona kawe ni bombe mazelo usitufikishe tu pale Villa Rosa peng ameshona amesimama mbele zangu naona tu kigorofa yeah. Lazima kuwe bash daily and then oni wipe it and then oni die sense ndo sasa nijue mengi na hit two stage na hits too mengi next naenda benki kijana soka bala tete changa cheni changa sasa tupoteze masaa. Yo. Listen. Hakuna kupoteza masaa. Saini Saini kosete ama ngeuka lete. Saini kwa maji si lazima utete. Leo najifeel manze lazima niseme. Saini rada safi, saini kwa kazi, saini najifeel kamrazi. Najua mapedi kila mahali. Listen, Jakes. She's so young and so beautiful, amejipamba, she looks so wonderful. Mageo atanishika niwe careful. Baby, you're so colorful. Hey, wanukia karafuu. Now, body hot like lava. Girls anadai washa marijuana. Tupati imeshika ona imebana. Yo, super you are my lover. Tupako zako zote ona zafanana ya body. Hey, na figure fresh like panda. Zungusia pale we ni heartbreak bana. Che. Yeah. DJ, cut your track DJ. Hebu nipe next track kama inawezekana. Che. Wengine. Triggers. Next. Eight down. DJ, Yo, next. Yo. Gang gang. Tami nimekaa na sini ya mangwai. Njege alinipata. Alikuwa na da na da na da na da na da na da na da. Yes. Yeah. Stevie. Thermoflows music. Big up Stevie manze. Hii mziki kubamba una dance manze, sawa? This is Afrobeat manze. DJ, kata kwanza. Kata. Wase, hii chorus ni simple, inaenda hivi. Nikisema success mnasema chololo. Nikisema gidonka giworo mnasema wololo, sawa? Tunasaidiana tu, sawa? Yeah. Tujaribu. Success chololo. Gidonka giworo ni wololo. Cause I make them go lingala. Dombolo. Sema success chololo. Gidonka giworo ni wololo. Cause I make them go lingala. Dombolo. DJ twende. Kama uko ready niko ready. DJ. Yeah. Yeah. Che. Big up Stevie. Stevie, Stevie manze. Checks. 25 flows. She, she. Yela Ricky Boy. Check, check, check. Twende basi, kaena kubamba wewe. Success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Tena success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Che, iko sawa DJ. Success. Kidonka kiworoni, wololo. Che, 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 che. Ikubamba na dance sawa. One more time. Twende success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Twende success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Cruise. Touchdown ni for me melod, ndenga ni kubava limeza kachok. Anafanya bash down, anaifanya vidop. Napita naye hata kama hiyo ni issue nita force. Sijui nalewanga aje hata kama niko broke. Keg heni na chrome, usidhani na joke. All light ziko kwangu tu venye niliota. Usinitoa sana naweza kucheza poker. Hizi area wanajulikana. Hizi area ndio patikana na wahoni. Jua watakutenda tu sana. Cheki petko venye zafanana. Alikuwa poko kwa hivyo tukaachana. Na kazi zangu huwa safi, na ngoma zangu huwafanya wanapati. Na magoko si wavuanga mashati. Jeshi kali ni jeshi ya onati. Nikao nielewi, kanisa nikae heshima ndo sipewi. Na vibe zangu zihukuwaga deadly. Nachanganya hadi kenge na kimedli. Na mi hukuja teke, cheki wakidondoza venye wako sete. Nasaka hela ndo niziweke. Na natekange uswako juu siwezi kwa mpweke. Na kani plug usijisumbue sana, kuna weilete. Sikamilisha na wabebe, wabebe lakini success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Tema success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Hey, complain again cause I'm not new kwa game. Hii game wame come to your fame, mali na madem. But na come through karali kwa vumbi. Cause when I sign out sioni mi nikirudi. Tuniki back mi tengia bila hodi. In the job masela sifili siki. Mziki kwa damu mahater sitingiziki. Rusha miziki kama mikiki. Natema mistari wanaofeel si marafiki. Sijawahonga mna jama nafiki. Mungu mwenye rehema nampenda kama rafiki. Twende tena. Tema success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Twende success, chololo. Kidonka kiworoni, wololo. Cause I make them go lingala. Nishajikuta kwa matri, kuhustle, nisha roll motor 1-3. Dula safi, jana jioni zilioshwa. Iko sawa, iko sawa. Muziki na omosha, hii flow ikipatananga na beat. Asanteni wase. Tuliwaambia ndio imekuwa time yetu manze. Oza, oza. Crew ni Tamu Flows manze. Make sure una subscribe manze. Asanteni sana, asante sana Voke. Asante Lolwe TV kwa kutusupport. Yeah, asante sana, mnaweza subscribe YouTube Tamu Flows. Yeah. Flows. Yeah. Tunafanya muziki ambayo inaitwa Afrobeat. Exactly. Afrobeat drill don't know. DJ, kama uko tayari leo beat and drill. Okay. Yo yo. Yeah. Hey. After tuma relax, usikie huko 8 na mimi natoka. Take a bad vibes na ingia zikitoka. Kula safi jana jioni zilioshwa. Moyo wa mtando hii mziki na omosha. Hii flow ikikutana na beat tunakosa. Tuliwaambia mkadhani tunachota. Woza, woza kuna kidogo kwa toka. Basi basi huko na kama na kaweni bombe. Manzelo usifikishe tu pale Bella Rosa. Peng ameshaona nisimama mbele zangu naona tu kigorofa. That's best day in the only white bed in the only tight fancy no sunny jewel mengi na ni too steady na ni too mengi na ni benki ah kidogo soka la Mimi chania kupoteza masaa. Listen. Hakuna kupoteza masaa. Sete ya mageu lete. Kwa maji si lazima utepe. Leo najifeel manze lazima niseme. Sahii na safi. Sahii na kwa kazi. Sahii najifeel paparazzi. Najua mapendi kila mahali. Listen, chicks. She's so young and so beautiful, amejipamba, she looks so wonderful. Bakiwa kanishika niweke ya full. Baby, you're so colorful. Yeah, wanukia colorful. No, body hole cover. Yo sana dai washa marijuana. Tupate imeshika ona imebana. Yo, super yo maleva. Tupambo zako zote ona za banana na body. Hey, napiga fresh like panda. Sukusia pale weni happy bana. Yeah. Yeah. DJ, cut your track, DJ. Yeah. Yeah. Big up Stevie Mose. Checks. Move for flows. Yeah, yeah. Yeah, Ricky Boy. Twende basi nikana kubamba wewe. Success. Shololo. Kibonka kiwoloni. Cause I make them koligala. Tena success. Shololo. Kibonka kiwoloni. Cause I make them koligala. Che. Iko sawa DJ. Success. Kibonka kiwoloni wololo. Ikubamba na dance sawa. Twende success. Kibonka kiwoloni. Cause I make them koligala. Twende success. Kibonka kiwoloni. Cause I make them koligala. Tani for me melon ninga ni kubwa kalimeza kacho. Anafanya basta, anafanya vitop. Napita naye hata kama hiyo ni kushuta force. Tunalewanga aje hata kama niko broke. KDN na chrome usidhani na job. All life niko kwangu tu venye niliota. Usinichosa na naanza kucheza poker. Wanajulikana. Hizi NFC waipatikana na wakoni. Jua watatumia tu sana. Cheki petu venye zafanana. Alikuwa popo kwa tukaachana. Na kazi zangu huwa safi, na ngoma zangu huwafanya wanapati. Na magotesi wavuanga mashati. Jeshi gani hii ni jeshi ya wanati. Nikao nielewe. Sanika heshima ndo sipewi. Na vibe zangu zuko kateti. Nachanganya hadi kenge na kimeki. Na mi hukuja teke, cheki wakidoza venye wako sete. Basi kama niweke. Na nataka ndio soko juu kwa mpweke. Na 20 plans usinisumbue sana. Sikamilisha na ubebe lakini yeah. Success. Kibonka kiwoloni. Cause I